Mashiginya Ramogi kaka pile turudi kodwa na bawa mar ote machuok en aria deka uchiel na nono kao kamano yudwa embui mar Facebook wantiera chel kachiel embui mar YouTube Ramogi TV bende yudo wakata embui mar X kachiel kod Instagram machigni nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni Jatend piny William Ruto oketo koke paro mar chik mar IEBC makoro paro mar chik mabende koro bedo chik. Mae koro chiwo thuolo ne loso commission mag duol mar IEBC. Chik mar IEBC en achiel kuom weche mane otwage kod komiti mar twak mar NADCO. Romo mano kelo kanyakla jotelo mag piny owacho od bura kod jotend kweth mar Azimio. Jatend piny William Ruto owacho ni weche mane lipod NADCO chiwo golo thuolo ne tieko weche mokwako piny Kenya gi sani. It's not the first time we have had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. You will remember in the last elections, the whole world was stunned when we saw an election commission that was completely divided. Some saying one thing, others saying one thing. You may be happy that, the other group ruled in my favor. But what example are we showing the world? Even as I assent to this bill, I look forward to supporting and facilitating any other outputs of the national consensus that was NADCO to ensure that Kenya moves forward and with as many hands on deck as is possible. I am very confident that, as always, Kenya knows how to pull together, and leaders know how to come together in the best interest, not of individuals, not of parties, but the collective body of the Kenyan